mano mar chik ne obila kidienje mopogore opogore mano tipo omako kamonjo kendo chwado jopiny mane tugo tuk pool e gwenge ma Nandi Hills e kaunti ma Nandi. Obila makamago hiseo ni ne otiyo kod teko mathoth ne jopiny mano mak kod tipo mar wang' dede e kanda mano timore chieng' tarik 10 mar dwe mar 12 e kar jot moro. Ma e kanda mar wang' dede mane omaki magawa moro e gwenge mag Nandi Hills chieng' tarik 10 mar dwe mar 12 mar higa mokalo. Kanda mano kelo seyo kowuok kuom jopiny mane ochuno mondo duol mochung' ne obila e pacho kae okaw okang' mar timo nonro makende. E kanda ni nyiso chal mar wach mano timore e otieno mar chieng' Jumapil mar chieng' tarik 10 dwene kar saa 5:51 mar otieno. Madirom obila 10 mawuok e tesend obila ma Nandi nomonjo magawa moro kama ne chuo moko dhi nyime kod tugo tuke mag pool. E kanda ni obila nenore ka omanore kod bunde kod rungu kendo monjo chuo matugo pool. E kinde monjno obila iwinjo ka nyisogi mondo gigolo pande mage kendo giler gimomiyo gintiere oko e kinde modeko. Bang'e en chwat ma jogo yudo kapok obila wuok ka weyogi ka ginindo e dier ot. Odiochieng' ma kawuono duol mochung' ne obila e pacho kae oyango nonro mane gisebedo ka gitimo kaluwore kod oteku mathoth mane obilago otiyogo. Kaluwore kod nonro mar kanda mar wang' dede, nonro mane itimo kod bad migawo mar obila marango weche maiye. Nonro makamano opuodhi kod ogai mar obila kendo ndamo mager mar chik dhi kaune kidienje mopogore mag obila. Obila ma idhi kaune gi okang' mager mar chik oriwo OCPD mar obila mano Matinderet, OCS Masongo, OCS Nandi Hills, jatend stesend obila kidieny mar RDU Masongo Camp, jatend stesend obila kidieny mar GSU Masongo Camp, jatend stesend obila kidieny mar ASTU Masongo Camp. Okang' makama okaune jotend obila makamago mag gwengego kaluwore ni gin ema gichung' ne obila mane seyo kod tiyo gi oteku mathoth. Apiso gai mar obila kotudre kod duol mar obila NPS bendo yango ni jotend obila ema nitiere kod ting' mar neno ni oganda odak gi kwe kaachiel kod arita makare. Duol mar obila NPS kata kamano ochwalo ote mar goyo mus ne oganda mane omonj e kinde makamago ka giyango ni chik biro kawo kore. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Kopogore gi manya